to onge wot fuambo mabro golo habari gachiel ka gitimore. Live coverage dhi bedo maonge nikech wadhi bedo gi lweny kaka wang'eni kaka wan riwruok mar jofuambo KUJ. Gima wadwa chako timo kawuono en go lweny gi Communication Authority mondo giyie ni ute fuambo oti tijgi kaka chik omiyo gi thuolo mar timo tijno. To ka wachako ni koro wan gi lwenje mang'eny to gini bo muomo kata teko to dhi loro dhoudi, odhi loro dirisni monego bed ni watiyogo. To mano kotimore, mana ka nawacho mokwongo, en ka dhoudi gi olor ma jofuambo gikeyo kata ute fuambo gikeyo oloko tokgi e ng'anyo, to jogo madhi hinyre ahinya gin jopiny, gin raia, nikech iwacho ni ng'ama nigi monopoly mar violence en sirkal. Obila ma jomahundu biro take advantage. To sani yudo ka samiri timo ng'anyo kamano, to yudo koro kata in jatelo mani luongo, yudo koro gino tamil control nikech koro en e lwet jopiny osemake. Koro kata kingiso ni weuru yudo ka nikech ng'anyo kamano be nitie joma yudo berne, gimayo ji, gikwelo, giyudo gik moko manono. Koro yudo ka gibende gidwaro mondo ng'anyo no dhi mbele, mondo ok en ng'anyo mane Raila Amolo Odinga oluongo mondo wanyisi jopiny ni nitiere gik moko matimre kama ok gin mabeyo kendo ok en adiera. Wadwaro mondo waduok e chik kendo waluw chik. Yudo ka koro jokuoge, jomahundu ima koro mako ng'anyo ni kamare gi. Koro yudo ka mondo igol ng'anyo ni kuom gi duoke iri kaka jatelo mano luongo bedo matek, nikech yudo ka koro sirkal oloro dhoudi, jofuambo keyo bende oloro dhoudi. Koro gigi timre mudho, ng'ama menyo onge, ng'ama biro hinyre en raia madhi kanyo ka ongo bunde, onge gimoro amora, to biro yudo jogo moting'o pala, oting'o panga, oting'o bunde ni. Koro yudo ka koro obiro gi miluongo ni state of anarchy. Emomiyo koro nyaka wang'i wach ng'anyo ni maber kabisa, wayie ni jofuambo titijgi mondo wakele ler e ng'anyo ni, mondo ng'anyo kik bed ne en ng'anyo makoro mahundi madhi biro timore. Warito nendo gima riwruoge makedo ne ratiro mag jofuambo ahinya kata mar Kenya Journalists, Kenya Union of Journalists, gima bende biro kawo nikech bende chutho kata mna kimenyo kata mna tipo mopogore ma bende jatimre samoro bende nyalo gayo kata mna jomaundu, gayo kata mana obila nikech kineno kata mna tipo kamake. En mana ni okang' makamano bende kaluwore gi Communication Authority of Kenya neno pend chike mopogore ma bende giketo kanyo mano magayo ute mag fuambo e pachoka. Koro okang' makamano biro rito neno kaka biro timre ka bende ng'eni ng'anyo makamano. Azimio bende oseramo ni chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen chakre juma mabiro gibiro bedo ka gitime dalari juma ka juma kadugo e twak ahinya kotenre kod ratiro mag fuambo. Mokeno okang' mokwongo ma bende koro Raila Odinga seyo kata mna jopiny mar mondo mi kik ti gi mwandu mopogore. Higa mar 2017 bende noseyo jopiny mar mondo mi kik ti gi mwandu ahinya mawuok e kambi mar Safaricom. En mana ni milome makama